Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Tiende ni wadwa ni bed gi ngima maber mondo mi iyudie kaka inyalo dak, kaka inyalo tiyo tijeni, kaka inyalo dak e diere ma Nyasaye omiyi kimor godo. Nikech seche ma tuo donjo to ok inyal bedo mamor kata matin. Mate chenro ni en Ruth Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio. Waluonge ga ni our pretty doctor. Osechopo ka akendo bonyisowa ni nyinge nga en Nyakanye, en laktar molonyo weche mage. Aeto wadonje twak achiel kachiel machiegni. Erokamano Ruth, ago erokamano kuom kaki introducer no. Ani luonga ni Josephine Ojo, an daktari mathiedho joma nigi tuoche mek joma dongo. Mora mok yang biro ira. Tuoche joma dongo mora ma ok yang. Ini dwani mondo mi konyi weche kapok ochopo e yengo. Nikech ngeni yengo ni bende awinjo ni wachega ni koko chuno to kone gidhiye. Kaeto ng'eny gik moko tinde wathiedha gi yedhe moko chuno ni dhi e yengo. E seche miwacho ni tuoche mag joma dongo ma ok yang, iwacho gin tuoche kaka mage? Gin gik moko kaka tuoche mek obo, mek adundo, mek nyambich, mek nyarogno, mek obwongo. Koro gik moko kaka kiyudo tuo ma meningitis kata in gi tuo mar asthma kaka jowaluonge, kata idiewo ting'ok, gik makamago wathiedho moko chulo ni nyaka yangi. Gikanyo no daher mondo madonje to odiechieng' ma kawuono, daher mondo magoe mbaka kotenore kod tuo mar nyarogno. Kamano. Nyarogno gi kisungu luongo ni kidneys. Thothne gin ariyo e del, kendo gin ariyo e del, kendo gitiyo tich maduong' mapok nodwaro yudi. Kapok adonje twak mang'eny Dr. Josephine, daher mana mondo minyiswa ni nyarogno gin ariyo kaka wasewinjeno. To nyarogno en ang'o? Olose ga ang'o? Kaeto tije maduong' en ang'o kapok adonje tuoche mag nyarogno? Koro nyarogno to nitie butika koni gi koni. To tije en luoko remo. En gima golo gik moko e dendi ma ok onego bed ni nitie kanyo. To koluoko remo to gine chilo go wuok kake lach. To remo dong' ka ler. Mano tije mokwongo. Tije mar ariyo gin tich moko kaka ng'iyo ni rembi oromo, choke gi chal nade. Mago gik motimo kecho oloso chumbi, onono ni chumbe mopogre mane dendi nitie kako nego girom. Mage tije mek nyarogno. Aneno kikelo na picha ka Dr. Josephine, ma bende kagima omiyo wa nyarogno moumore kod nyarogno machal moyaw diere, ma bende nyiso gik mopogore ma chal kagima dhi nyime e nyarogno ka picha ni dwani mondo mi wapuonjre godo ang'o, kata ni dwani mondo mi wang'e godo ang'o kotenore kod weche mag nyarogno. Koro man tung' kono, ka wang'iyo to waneno nyarogno kako chalga, kako ochalga kisechamo nyarogno tineno ga kochal kamano kata madhiang'. Koro kibare to nitie remo madonje gi remo mawuok. Koro remo madonje moting'o chilo. Kato ko kadhe gine okadhe gine leche mek nyarogno ge. Koro golo gigo to moko marochere gi to golo lach. Koro lach wuok gi chilo mano nego wuogi to remo dok e dendi to dhi timo tije mano nego tim. Mano kore kaka nyarogno tiyo. Koro nitie ler madonjo maduong' no to kaeto pogore matindo koseluok remo to loso ler maduong' to wuok. Ma en remo ma osetiyo, remo molil mantiere kod chilo, mantiere kod wanyalo luongo ni chuodho kata gik ma ok onego bed ni koro bede del. Ikuongo kalo kode nyarogno mondo mi nyarogno gole, mondo mi ogole dendi kaka lach kama ler kata moko go to doka e remo. E seche ma nyarok ng'ato nitiere kod chandruok, kapa ni chandruok nyalo bedo mang'eny mokalo kotenore kod tij nyarogno. Chandruoge mage mathoro ga bedo godo mag nyarogno. Koro nyarogno nyalo bedo gi tieng' ariyo ma chandruok. Mokwongo gintie tuoche makelo gine chandruok ma nyarogno moko tidi gine kadichiel gafla. To nitie apoya nono kamano. To nitie moko mabiro kuomi mos. Nyarogno wuon tuone akuon gik moko mane dendi. Tek ahinya mondo en owuon obed ni tuo mar nyarogno. Koro gik moko kaka pressure kelo chandruok mar nyarogno. Tuo ma sukari. Mage gik moko ariyo madongo makelo chandruok mokapoya mabiro kuom ng'ato mos. To mek apoya to kata yud malaria. Ka malaria rach tiyudo chandruok ma nyarogno.
ka iyudo tuo mar pneumonia mar kute mane gine oboge ti yudo chandruok ma nyarogno. Kiyudo kidiewo ming'ok ma pio dok piny e dendi to nyarogno we tiyo. Koro ng'at ma nigi gimoro kaka kolera ma wasega winjone modiewo ma pio rumo, gima we tiyo kuome mokwongo en nyarogno. Owe kechonge pi makadho mondo luok remo, to ka remo tin makadho nyarogno kanyo tembo owe tiyo. Koro tuoche matieng' mang'eny kelo chandruok ma nyarogno mapoya. To ng'eny chandruok ma nyarogno mapoya ni to chango mos. Bang' ndalo kata jumbe 2 kata bang' dweche 2 tineno ka nyarogno duogo chako tiyo kako nego ti. To mabiro mos gi tuoche ma mos ketho nyarogno gi, to gin ok iwinj kata ni tuo. Inipo apoya chieng' moro ka tiendi chako kuot, te king'eni ni kare nyaroka tinde ok ti. Kechino e dendi to kiwinj pogruok, nyako hinyre kabisa. Mana kaka ipimo nono Dr. Josephine ni kapo nono ni tuo ka ogoyi kuom ranyisi midiewo mang'eny, odhi duoko pi e dendi piny, mano en gima timore ga. Seche moduoko pi e dendi piny, manyiso ni nyarogno dhi chandore matek mondo mi oluok remo ma ang' no kel chandruok. Kaito bende ipimo ni kidieny mokwongo mar tuoche mag nyarogno en tuo kaka mag pressure kaachiel kod tuo mar sukari, ma bende ok bi dichiel, obo biro bang' ndalo mathoth mokalo. Daher mondo mi iwuothie koda mana mos kaka tuo mar sukari nyalo kelo tuo mar nyarogno. Seche ma ng'ato nitiere kod tuo mar sukari, ang'ati dende, ang'atimore nyirokene. Seche ma ng'ato nitiere kod tuo mar pressure, ma bende idho mos, ang'atimore dende, ang'atimore nyirokene. Koro tuo mar sukari ka in godo to sukari dhi malo e rembi. Kato sukari moidho no koro miyo leche madonje nyarogno go, mek remo, ok ti kako nego giti. To bende sukari ma donje leche matindo ma rem iluokegi, ilamana nyisi ma rem iluokegi, koro ok giti maber. Giketho kuonde ma nyarogno bed ni luoke remo. Koro kech kuonde go gin ng'eny, gin millions, ging'eny ahinya. Koro mondo gikethre mondo nyaroki we tiyo, nyaka bed ni gino osebet ka hinyi mobudho. Kech owe tiyo ka kiny moro matin we tiyo, kiny moro matin we tiyo, kaka sukari kethe. To pressure ka nitie malo e dendi to gimokethe en leche mek remo. Koro leche mek remo bedo mojing. Kech pressure osebet ka yawogi. Remo riyore dendi gimoro gi kal matin. Yes. Koro gine leche mek remo mane nyarogno go. Ka gijing to nyarogno ok nyal tiyo maber. Koro kuom higni matindo medo jing matindo kamano makoro iyud ka nyarogno leche tema ne nitie iye kanyo ojing mok nyal tiyo maber. Mama, en gima nyalo kawo ndalo, dweche, higni. Magi pressure gi sukari ok hinyi e ndalo. Gin gik ma hinyi kuom higni. To mak mana ka pressure ni malo kabisa to nyalo hinyi kadichiel apoya. To ka pressure ni en mana moko ma diere gi, to kawo higni kapok ineno ni nyaroki richo. Daktari gi kanyo no daher mondo mi ipim na mana matin nono ni to jomagi manitiere kod thuolo mamalo mar bedo kod tuoche mag nyiroke. Mokwongo kaka wasewuoyo kuom dakika matin, anyalo wacho ni jogo mantiere kod tuo mar sukari nitiere kod thuolo mar yudo chandruok mar tuo mar nyiroke, jogo mantiere kod tuo mar pressure, sukari kaachiel kod jogo ma samoro piti ne dendgi kotenore kod tuoche mopogore. Jomagi bende mantiere at risk mar bedo kod tuoche mag nyiroke. Koro wasewacho ariyogo kendo ji moyudo tuoche mapoya maricho. Kiyudo tuo moro mar apoya, yudo malaria, gimoro amora mopoyi, to orach ahinya, onyalo hinyo nyarogno. To ka luwore gi moko maketho nyarogno mos gi, to en gima timore kaka wamedo ndalo medore. Koro nyarok ng'ama higni 70 ok chal nyarok nyathi. Opogore. Kech gik moko sekadho kanyo mang'eny. Koro ka ng'atni oyudo kaka malaria, to nyaroke ni nyalo kethore mayot. Molo ka nyathi oyudo tuo mar malaria. Kaito nitie anyuola moko ma nyiroke gi ok be ahinya. Koro nyalo luoga anyuola. To nitie tuoche moko kaka arthritis gene ma bende hinyo nyarogno.
Koro en ohinyo fuonde gi moko gi bende to eieno ohinyo nyarogno mana kako ohinyo fuonde gi. Koro leche mek remo kande embo hinyo. Koro nitie arthritis ma nyalo hinyo ga nyarogno. Nitie tuoche kaka mek gine adundo. Mano very important. Tuoche adundo nyalo hinyo nyarogno. Kech adunde mamiyo remo ringe dendi. Kok ring maber e dendi to nyarogno be kethore. Chuny miluongo ni liver ni bende ka okethore kisemadho kong'o makoro koti kata nyarogno bende wetiyo. Koro nitie fuonde mopogre kowetiyo to nyarogno be wetiyo. Manyiso ni gik moko kaka kong'o ok ni odhi ketho chuny kende, ok odhi kelo ni gik moko kaka cirrhosis kende, odhi kelo ni gik mang'eny nyaka chandruok mar nyarogno bende onyalo kelo. Mulna mana matin tuo mar malaria, kute mag malaria kapo nono goyi apoya matek bende nyalo kelo chandruok ne nyarogno. Kute mag malaria timo ang'o ne nyarogno? Koro kute mag malaria kiyudo to timo gik mang'eny e dendi kabisa. Kech odonje remo. Kaito remo no omiyo gine mek remo matindo go gine tore gitore kech malaria donjo, cells mag remo go tore kech malaria donjo kanyo to koro gigi gikadho nyarogno. Sama gikadho no to gin gik moko nego okadh kanyo. Kech remo motore ok bed ga e dendi pile pile. Koro sama okadho no to ohinyo kuonde mokadho go. Kaito kendo remo ok flow maber seche moko dino kuonde ma remo luwo makoro nyarogno be wetich. Ma en tuo manyalo mako ng'ata. En mana ni koro ng'eny kuom jodongo kipimo kod nyithindo kotenore kod kaka nyiroke nyithindo pod tindo bende pok gik moko mang'eny okale kaka kong'o mane wawacho kaka tuoche mang'eny pok ogore nyiroke nyithindo kipimo kod joma dongo. Kipimo joma mine gi joma chuo, joma gi mathoro ga bedo kod tuoche mag nyarogno. Mano to go ng'ata. Ma onywando ji te. Onywando ji te page kaendi. Erokamano ahinya. E seche mamago duto te dhi nyime, inyalo yudo ni samoro tiere gimoro mosechako timore e dendi Dr. Josephine, ma bende nyalo nyisi ni nyaka bedie ni chandruok moro osechako bedo kamoro. Iwacho kata ni onyalo kawo higni mang'eny bende nikech wacho ni kuongo dine mos matin kawuono keth matin kinyo keth matin. Ma samoro higni osedhi mang'eny mokalo. Kineno ranyisi mage tinyalo chako chichi ni Koro ranyisi mokwongo to ji ok ong'eni ma gima nyarogne ma okelo. Kech molo to ji winjo ka gi ol. Olo ema ichako godo. Iwinja ki ol to ji mang'eny ol. Ok di wach ni ka ol to koro nyaroka ema. Nyaroka rach. Inyalo ni samoro isetiyo mang'eny. Samoro onge gi chiemo moro medendi kata skari moro medendi. Kamano. Samoro tuo moro bende nitie. Yes. Koro ji nyalo bet godo. To ki ol tineno ka tiendi chako kuot, kata lweti kuot, kata wang'i kuot. Mago kinyi kichiew tin dendi oyenyo olor, tiendi gini olor. Ting'eni mano gimoro timore. Koro komedore to dendi chako ili. Ichako gine wich bar, chiemo kinyal chiemo maber, appetite gini gidok piny. Ti ineno mana ka seche moko ing'ok, wich bar ntie kanyo. Mago gik matimore ka tuo mar nyarogno donjo medore. Pimna mana matino no daktari ni seche makoro dendi ili ni nikech wacho ni kichopo kamoro ka tiende ni okuot inyalo wacho nwa kata ni samoro nikech remo ok ring maber koro tiende ni kuot kotenore kod kaka remo ok chop e fuoni moko maber. Seche ma dendi ili ni ang'a timore del momiyo koro ochopo kama dendi dwano ili makoro chopo nyaka pien del malo. Koro nyarogno na koni golo gik maricho e del te. Koro gik maricho go koko nyal golo to kama gidhie mokwongo to gibire pien. Koro gigudo e pien mar dendi. Koro emomi iwinjo ka dendi ili. Nikech en gimoko nego bedi bedo kanyo. Onego bed kanyo. To seche ma fuoni lit. Mano bende en mana ni nyarogno kok gol gigo. Uchafu mane dendi. Mane koro gidhi kuonde moko nego gibedi. Emomiyo kata pachi nyalo lokore, wiyi bari, fuonde girami, pi pong'e e oboyi winjo kokinya yweyo maber. Mano nyarogno ko gol gik monego gol. Mapong' mar pi e obo ok en ga tuo kata mar TB kende,
oken kata tuoche mopogore opogore mag obo kende, onyalo biro nyaka kotende kod tuo mar nyarogno. Nyarogno nyalo kele, kech nyarogne magolo lach, to lach en pi. Koro ka imodho pi mang'eny, tineno kilayo mang'eny. Kokimodho pi, tineno ka lach tin ma bende gine kite lokore. Kata muya mogolo. Otegno. Yes, otegno. Koro nyarogno en ong'iyo ni pi rom nane dendi. Ka ng'eny to golo. Ka tin to temo kano. Mondo kik pi rume dendi. Koro mano tije. To koro koko ti, to ka pi ntie dendi to konyal golo. Koro pigno dhi kuonde moko nego, odhiye. To kama ochako ga dhiye, okuodo tiendi, okuodo lweti, okuodo wang'i, to bobo kuodo. Odonje obo, mana kako donje gine wang'i okuot kamano. E kaka pi donje obo. E kaka pi dhiye nyambich. Kore momiyo kinyal chiemo maber. Kech pi opong'o nyambich. Kati chiem to kada nyambich ok nyal tiyo tije. Yeah. Ay, oketho nyaka nyimbiche. Oketho dendi te. Ochal gima wawa dendi te. Yeah. Chakre pat wi nyaka pat tiendi. Ka kuonde ma kaka ubogin gi to kale akala. Maso tuo mar nyarogno ken tuo monego beni milwoko kata matin. Okoyot. Wakaw yueyo mana matin no waduogo bang' thuolo machuok wadhi nyime kod chenro mar penj laktar. Kawuono ng'iyo tuoche mag nyarogno. Daktari opimonwa maber omiyo kik isudi wamed puonjore malach. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachel kachielo kal Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Ranka. Nikom, go home. Aki Nikom, mbona mmechange password ya wifi? Aki simnipe tu hiyo password. Ata baby girl go home, sinyo wamesema go away. Bro, Mambo judges, takusuma majirani. Make chako smarter. aje. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha sort hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli
na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo penj laktar ko kale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere ko Dr. Josephine opuonjo wa kendo konyo wa neno gimomiyo ber ka warito nyirokewa. Nyarogno ponono no kethore to gimoro amora diwore dedika. Owacho ni bo winjo ka wiyi ok ti maber mokalo intiere kod wich bar, ibro neno ka tiende ni kuot, ibro bedo kod olo mang'eny, tok mano kende nyaka obo nyalo pong'o pi. Tiende ni chandruok dhi bedo mang'eny mokalo e del. Daktari ponono ni ng'ato oseneno ranyisi gi ma ubiro iri kaka Dr. Josephine mabende olonye e weche mag tuoche gi. Utimo diagnosis nang'o kosena ina mbaka ni ang'o matimi kokalo kuom symptoms ranyisi ma ineno ka ng'ato wacho ni tibro wacho ni ma anyaka beni nyiroke ne maricho. To ka ponono ni nitiere moko to gin mage titimo ginade. Koro mbaka to nyaka wago kech nyaka inoni ten ga gi sukari, ten ga gi pressure, moko ti yudo ni mane king'e ni ng'ato nigi pressure. Sane kipimo mi yud ni kare gini nitie ga to ng'ato kia. Koro mago nyaka wanon. To gine nonro ma watimo kuom nyarogno ahinya en remo. Mano bro nyiso wa ni nyarogno tiyo kosoko okoti. Kech gik mar nyarogno nego gol e dendi. Ka okogol to kipimo remo tiyudo ka gin malo. Gin remo kanyo. Gin malo. Koro mano ting'e ang'eya sano ni nyarogno ni ok ti. Koro moko gi to nono ni ten ang'o momiyo nyarogno ni ok ti. Koro wanyalo ng'iyo ni to lach chal nade. Kech gik moko seche moko wuok e lach moko nego wuogi. Ka nyarogno kethre to seche moko ogolo gik moko ni protein moko nego gol. Seche moko golo gine chumbi moko nego gol. Koro mago wanyalo ng'iye e lach. Koro mano mar ariyo. Mar adek to wanyalo go piche mek nyarogno wuon. Kech ka nyarogno sebet nok ti kuom higni to koro gimich. Nyarogno mich? Omich. Obedo matin. Koro wanyalo neno ni ma nyarogno ma ok ni sani oket kowetiyo. Osebet konyagore. Mos. To kendo wanyalo timo gik moko manono ni to pi osechako pong' e dendi. Koro watimo picha mar kori. Waneno ka pi ntiere. Kech pi nyalo bet e tiendi to e kori to pod onge. To bende nyalo bet e kori to tiendi onge. Ok ojabet ga kin gi tuo nyarogno. Ojabet ga e tiendi mokwongo. Koro mano bende wanyalo timo. Ka wakia ahinya nang'o mokele to seche moko joma thiedho nyarogno nitie mana ji ma nyarogno tijgi gikawo ring'o matin e nyarogno mondo non ni to en ang'o momiyo nyarogno ni ok ti. Molo to kuom thindo matindo giyudo ga tuoche moko maketho nyarogno ming'eyo ang'eya ka ing'iyo. To bende kaka ibro thiedhe bro gine luore gi gimiyudo e ring'o ming'iyono. Koro mage gik ma wahinyo timo ka wamanyo ni tang'o matimo nyarogno. Naneno kikelo na pichni moko ka ama bende samoro nyalo konyo johera mar chendo ni mondo mione ni seche ma itimo test mar remo to onyalo bedo nang'o. Kata ka ponono ni timo mar lach to lach itimo nang'o mondo mi wayud kaka wanyalo konyo nyirokewa kapoko okethore ahinya. To ni wacho kacha nitiere kidieny moro mar chandruok mar nyithindo mabedo nyiroke nyithindo bedo gi chandruok. Gin ang'o mathoro kele mar nyithindo mapotinda ahinya? Ng'eny gi en gik moko inyalo bet ni yudo gine tuo mar iluongo gine duondi nyalo rami. To gik maramo duondi go golo gik manyalo dhi ketho nyiroke. Mano na nyisi nitie gima apoya gima timre mos mane na apoya. Koro ng'enyne to chango ga to seche moko nyalo dhi nyime. To moko nitie gik ma dendi wuon golo maketho nyarogno. Nitie tuoche moko ma dendi wuon golo gik moko maneno ni gima nitie denda ni ok en mara. Koro ketho fuondno to kare mano mare. Koro magi gik ma inyalo ng'iyo tineno ni ten aina mane
mondo ing'e kaka ithiedhe. Maiso ni nyiroke ithiedho. Nyiroke ithiedho. Ithiedho gi nang'o Dr. Josephine? Ithiedho gi. Koro mokwongo oluwore gi gimokele. Koro kake gine ne nitie picha moro kanyo manyiso gik maketho nyarogno. Ma diabetes en 44%. Ne nitie ero. Mano. Koro tuo mar sukari. Ma tuo mar sukari. Kineni nyiroke okethre Kenya ka, to almost nus en kech tuo sukari. Tuo sukari thiedho. Tuo sukari thothne iwacho ga ni muonyo yath machiegni ndalo te. Imuonyo yath e ngimani. Ten gimi thiedho. Mani thiedhe kosigaye kosidak kode. Idak kode tigaye. Ok en gima hinyo dendi. Kigaye to kohiny dendi. Kokigaye to hinyo dendi. Koro ji moko koni an sukacha ni okracha ahinya tibeta beta kode tidhi adhiya kode nyime to hinyo dendi. Seche mi beta kode dhi kode nyime. To koro ibro bet achiel kuom joma wako 44 kuom 100. Madhi yudo. Ma koro ka nyiroke gi richo. Koro kani wachako thiedho tuo sukari. Mano kosekadho. Koro ka thiedho gik makelo tuo nyarognoge, sukari, pressure, ne achiel kuom gine ji 3 kuom ji 10 man Kenya ka man gi pressure ma nyarogno kethre kech pressure. Koro ka tuoche ariyo gi wathiedho maber to nyarogno bro bet maber. To kata kamano ka wayudo kaka mek nyithindogi watiyo ga gi yedhe mek steroids maduoko gik mahinyo nyarogno go piny. Duoko piny ithiedhe kuom ndalo, kuom dweche, to mos inyalo golo gigo ka iseduoko gigo piny. Ng'eny ji ma oyudo tuo apoya, kiyudo malaria to ohinyo nyarogno. Koro mos inyalo itimo gik moko kaka imodho pi maber, iloko chiemo kaka ichiemo mondo icham gik mok hiny nyarogno. Kech nitie gik mamedo hinyo nyarogno, gik ma rite. Koro inyisi ni in chiem kama mondo ine ni nyarogno mantie ni okun, to kendo mano hinyore chando chak chango. Koro chiemo kaka ichiemo nyalo konyo nyarogno. Nitie yedhe mwanyalo ga chiwo manyalo konyo nyarogno. To maduong' ahinya to en ni gik makele wathiedho mondo kik iyud tuo nyarogno. Mama okirit ni dithiedh nyarogno. Mise ne ka foundation ne ka ema idil godo mondo mi wayud kaka wanyalo yudo konyruok e mbele kocha. Kwanda tamalo 18.4 mantiere kod tuoche mag nyarogno. 44 en tuo mar sukari, 29 en tuo mar pressure. Kwanda tamalo 18.4 to adhani to mane joka malaria, joka gik mabira poya i delgi. Gik mana nyisi tuo gine, tuo adundo, tuoche ma gine, ma arthritis gine. To gimano kawacho, monega wach ni nitie yedhe maketho nyarogno. To kendo watiyo kodgi kabisa. Molo to jowa ma unding'a rama, chonga rama, gitiyo gi yedhe ila diclofenac. Makweyo remgi. Yedhe makweyo remgo. Yedhe go ok ni ji te matiyo kodgi, to ji moko matiyo kodgi, kitiyo kodgi aming'a, to giketho nyarogno. Koro gine 18%. 18.4 ka. Manyiso nyalo bedo ni ritori mondo mi kik ibed gi diabetes. Kapo ni gi diabetes timuonyo yath maber. Itemo mondo mi kik ibed gi pressure maka in godo titemo muonyo yath kaka owinjore. Tisiki ndila ka wi moro bari matin yedhe makweyo rem. By then ntiere moro ma awinjo ni nyalo ketho nyarogno saidi matindo to racharni. Indosid. Okoyienwa luongo nying yien. Kata kamano ne wahere to wacho kacha ni okweyo rem mapiyo piyo. Kendo kata ka wich bato mapiyo piyo. Gine joka jogigi maketho nyarogno. Gine yedhe manyalo ketho nyarogno. Nitie yedhe mek rem ok keth nyarogno. To nitie maketho nyarogno. Koro en mana ni ji moko muonyo yath sate. Kore ka gidhi kuom higni. Osebet mana ko muonyo to kia ni gini kare nyalo bet ni hinye.
Kore ma ka in gi tuo moro ma ni nyaka muony yath pile kuom higni. To dhi mondo non ni gini tenang'o. To mondo ng'i bende ni to koso yedhe misebet kimuonyo gi nyalo bet ni hinyi. Ok ni idhi adhiya nyime kod yath ma itiyo godo no ma ok ing'e ni nyalo bet ni hinyi. Kech yedhe kimuonyo kuom higni to ng'eny gintie gima ginyalo kele dendi. Manyaki par ni onego adhi ong'iyane maber. Kaka mag sukari mag pressure mimuonyo pile gi koso gito gionge gi wach. Gin gi wach. Koro emomiyo kitiyo gi yedhe sukari kata yedhe pressure nyaka idhiga mondo noni. Bang' dweche 3, bang' dweche 6 idhi mondo ng'ini nyaroki chal nade. Mage test achiel ma watimo. Nyiroke chal nade. To wang'iyo ni yedhe mimuonyo gi hinyi. To mar 3 sukari ma wathiedho ni en tiek monego bede to kata pressure ne ene wang'e. Kech inyalo bet ni muonyo yadh sukari to sukachi pod ni malo. Inyalo bet ni muonyo yadh pressure to pressure ni pod en mana malo. Koro magi gik monego bed ni nono ga mondo wang'e ni gigo dok e wenge gi mondo wanyalo geng'o tuo manyalo bet ni biro. To ne jogo ma samoro muonyo yedhe kaka mag pressure kata mag sukari ti muonyo tiweyo. Dibede ni gikonyo nyiroke gi mondo mi kata dok ni utimo control pressure cha gi sukari cha to kik yath bende tie dende ahinya mondo mi kech kaka Nyarogno nigi tich mar sik luoko remo kendo golo chilo kachiel kod sum manyalo bede remo. Koro nitie yedhe mek sukari ma wang'e ni nyalo hinyo Nyarogno. Maka nyaroki rach to wawegi. Koro kibiro na to nyaka noni yath mamine fuon mane monyalo hinyo. Kech yath ka yath nitie gi rachne. Koro miya ni mi yath mora. Imi yath ma ber kodi in iwuon. Okami yath ni namiyo ng'ane chande korimba bromima. Ang'iyi mane ni magi gik ma in godo. Yedhe gi nyalo kelo shida mage. Koro kami gine kata 3-4 tang'e ni ok gibi hinyi. To kata ka gihinyi to waluwo gino. Komedo hinyi tagolo atemo keto moro. To muonyo yath tiweyo to mano to koro onge gima watimo. Onge gima watimo nikech asewinjo ji mang'eny mani yedhe na mag pressure kanyo wiano wil gi yedhe pressure. Mano to koro onge gima watimo. Kech sama pressure no ni malo to ne wawacho ni kamoro matin kethore. Koro mane gima wadwa geng'o. Ma ponono ni in gi pressure, nyamero ni gi pressure, wino wil gi yedhe ni kik ikaw mar ng'ato. Nikech mak mana king'e ni gimomuonyo ema imuonyo. Erokamano. Akeni moko wano wil koka to thothne okapar kane wil kod moko kuom ranyisi. Magi ne wawacho. Ni ng'ato nitiere kod tuoche mag nyiroke. Wakawo yweyo waduogo, wang'iyo kaka inyalo thiedhe nikech daktari wacho ni inyalo thiedhe tithiedhe maber. To thieth nyalo chalang'o gini. Ponono ni othiedhe mochopo kama koro ok onyal tiyo chutho titimo nang'o. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Anete mutimo ni muna gimarach. Tukara naruako mana nyathina e masira. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Alilosema baba lazima litimie. Hadi zake maishani mwangu zitimie. Ile ndoto lazima itimie. Hata iweje lazima itimie.
Naitwa Komando wa Yesu. Kupata wimbo wa salama kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *289#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mungu awabariki sana. The Council of Governors calls upon the Ministry of Health to desist from clawing back the health function and stop invading the roles of county governments. Riwruog Governors okwayo migao mar thieth oweng'wano tije mag counties. And if they go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally. Can you imagine people putting themselves together and calling the former president into a disciplinary committee? Yuaruok otedore duond bura mar Jubilee e kinde ma kweth Jeremiah Kioni oramo ni romo mawuok tich juma manyien biro dhi nyime. Na ng'ombe 15 ambazo bado hazijarudi, wakati zinarudishwa vile ile bunduki ambayo ilichukuliwa lazima irudishwe. Bunde makwan gi romo 148 nyaka sani oseyudi e apedha mitimo e gwenge ma Samburu. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wantiere kod Dr. Josephine studio. Wang'iyo tuoche mag nyiroke kata tuo mar nyarogno. Opimono maler ni nitiere tuoche ariyo mathoro ketho nyarogno. Tuo mar sukari kachiel kod tuo mar pressure. Tuoche mamoko bende owacho ni nyalo biro, to maduong' moloyo en sukari kachiel kod pressure. Daktari kamwacho penine wang'iyo thieth ma bende wacho kata ni gima kelo chandruok mar nyarogno ni emithiedho kae to nyarogno chako mana tiyo maber, kata kaponono ni nyalo jole tijole ajola. Ponono ni ochopo kosekethore. Ponono ni osechopo ma omich kaka ni wacho no mich cha. Itimo nang'o maonge gimo nyalo timo, del kuot chakre lenda wangi nyaka tiendeni. Kanyo koro wachopo kune. Koro ntie gik ntie gik ma pod watimo. Nyarogne gima tinde wanyalo thiedho. Koro ka wachopo kanyo to ntie gik ma wang'iyoga. Nyarogno konyo rembi. Ka nyarogno ti maber to rembi dok piny. Koro yedhe ma medo remo wamiye. Nyarogno miyo choke gi bedo mangima. Kecho okonyi gi gimiluongo ni vitamin D. Ene momiyo vitamin D lokore minyalo ti kode mageng'o ma medo teko mar chogo. Koro wamedi vitamin D. Ntie chumbi moko ma nyarogno nego bed ni golo. Mago bende wanono waduoko piny. Pi bende kantie e dendi mohingore. To ntie yedhe ma nyalo konyi layo. Koro nyaroki ok dwa tiyo to waginege mondo giteme tiyo. Gimonego beni timore no tutemo mondo mi otimre. Koro watemo jologi ni teme tiyo molo kaka itiyo no. Koro nitie yedhe ma wami mamede golo pie dendi. Koro mago be kotamore to inyalo luok ga remo. Koro watimo tich ma nyarogno nego bedni nitimo. Mano waluongo ni dialysis e picha mantie ka. Tang'e ni ji mang'eny ong'e ni luoko remo. Ji mang'eny ong'e ni luoko remo, Dr. Josephine. To wakia ni luoke nang'o? Koro wanyalo penjore dala ni odhi luokne remo, iluoko remo nang'o, itime nang'o, iluoke nang'o daktari? Koro iluoke gi mashin matimo tich ma nyarogne monego otim. Koro ikawo rembi, igolo rembi e ler maduong'. Ng'at monindo kanye igolo remo e ler, kaeto donje mashin no. Mashin koro luoke, ogolo gik maricho mane wawacho ma nyarogno onego gol. Kendo inyalo ket mashin no ma ka wadwa no gol pi to golo pi. Kech pi neno kopuodo dendi ma koro kata ok inyal yweyo. Omiyo nyambich gi nigo ok ti. Koro wanyalo keto mashin no ni karo kawuono adwa ni gol na lach mar lita 5 to golo. Kaito golo chilo. Mano koro nikech mar remo ni miluoko go remo ni to nipimono ni tude ler maduong' mar remo kale. Koro owuok to donje masin to masin luoke tichaki duoke e dendi. To pi bende remo en pi gi gik moke iye. Koro ka wagolo pi e remo waduoko pi mantie remo piny. Koro ywa pi mantie dendi gi.
kuonde ma pi ntiere moko nego bi koro ywayo mondo doge e remo kaeto mashin ogolo oywayo mashin ogolo oywayo koro mane kako tiyo koro kosetieko to rembi duoko ni tidhi Okay, koro eni time to dok. Koro itime kata dideke e juma kata diriyo. Koluwo kaka Nyaroki tiyo. Nyaroki tiyo maber tinyalo time kata diriyo. Kok tiyo ahinya to didek ding'wen. Iluoko remo. Koro ji moko ok la kata matin. Koro gin nyaka luok negi remo di mang'eny. Kato koro pi ma gimodho bende nyaka dog piny. Kech onge kuma pigno bro dhie kech onge kama lach wuoke koro ng'ama Nyaroki ok ti kata matin ma onge lach ma wuok to koro wakoni duok pigi piny kaeto gine iluoko rembi di mang'eny molo jomoko ma bet layo kaeto ntie kendo chiemo ma ji ma nyirokege odok piny gi ji ma nyirokegi ok ti koro ka Nyaroki odok piny to wakoni gik moko kaka ringo iduoko piny gik moko kaka tong gik man gi protein giduoko piny mondo kik tich ma Nyarogno nego ti medre. Menzo ni protein miyo Nyarogno tiyo mang'eny olokre gima Nyarogno onego bed ni golo koro komedore rembi to onge kuma odhiye nyaka chieng' moro iluoke koro samo idho malo no tiwinjo marach e dendi iwinjo kituo iwinjo mana kituo ka protein oidho kanyi machopo gama kori wacho ni koro mato nyaka timne dialysis daktari. Koro Nyarogno test mana nyisi ni matime remone nyiso wa ni Nyarogno tie percentage marom nade koro ntie ka ng'ato ngima to Nyaroki tiyo gine percent 80 praboro gi wiye aito ka beto chako dok piny 60 kadhi to 80 koro ko chako dok piny to koro otie percent mar 60 ka dok piny kochop 15 tiwacho ni Nyaroki koro ok ti manyalo konyo dendi koro golo gik matin e dendi magigo chako idho nikech ok giwuogi koro gisike dendi to bende giidho kech podi chiemo kech chiemo imetho imadho pi ti kata chai ginego to okila maber to bende gigo kuogi koro gin gik mana maidho koro jogo kaw gik ka 15 kadhi piny koro wachako wacho ni mang'ama onego wateme timo ne dialysis dialysis ni kochak time daktari tibo time ndalo duto te mangimani koso bro chopo kamoro kitemo jol Nyarogno mondo mi kopo no bede maber bere to koro nyalo wach ni ooyo koro tuoche ma obira poya mana koni nyalo ketho Nyaroki kata kuom dweche 3-4 ginto mos Nyarogno nyalo duoge wang'e koro itimo ni dialysis mana sama Nyarogno kti to ka ochako tiyo michako layo makoro en wuon ochako timo tich mano nego tem to koro iduoko dialysis piny kata wanyalo temo ni waweye ka waneno ka Nyaroki koro chako tiyo maber to jima moro ma sukari mosebet kadhi mos chande to ng'enyne kochak time to koro ibro mana ga time nyaka chieng' dhi yweyo daktari winjo ga weche moko mag kidney transplant mano bende watimo pacho ka to ponono ni watime time nang'o nikech dhi masin pile diriyo dideke juma samoro ng'ato nyalo wacho ni oyo ka ponono ni nyalo timna transplant mondo mi timne ng'ato transplant mondo mi Nyaroki odhi maber bende watime itime Kenya ka itime Nairobi itime hapa ni Eldoret itime gine kidney transplant osetim higni mang'eny en gima en wacho ni ikawo nyarok ng'ato watni moro kata ng'ama noyudo ajali to gol kapok nyaroke okethre koro ikawo nyarogno no timiyo ng'at ma nyalo bet kode koro ok nyal kawo nyarok ng'ata nyaka kawo ng'at ma rembe owinjore gi rembi kech koko winjore to kokawra nyarok ng'ato moket kanyo to dendi bro nege dendi gore kode completely manege mo weya tich ma ochak mana
gine kethore kanyo. Kata kokethore del kanyo. Koro en sume. emboketo okelo ni tuo. Koro nyaka non ni ng'at ma ikawo nyaroke ni en ng'at ma rembe gi rembi owinjore. Kaito kosetim mano, koro nyaka tim mano kapok okawo nyarogno no. Kosetim mano to koro inyalo kawo nyarogno tiketo ni. Koro nyarogno en gima ng'ato nyalo bet godo nyarogno achiel. Ok ochuno ni bed gi nyiroke ariyo. Kech achiel no nyalo tiyo e ngimani maonge shida moro mibet godo. Koro emomiyo ji moko koneno ko wadgi sandra ahinya to koni kawe imi achiel. We ami nyaroka achiel. To nyaka neni nyaroki modong' no tiyo maber. Nyalo timo tich mar ariyo. Koro kotiyo maber tinyalo miyo nyawadu nyarogno. Kata ng'at mano yuda jali chande koro inono ni remb ji chalre to kati mi nyarogno. Koro nyarogno nitie atiya kaka ng'ama ngima. Koro iwedhi e dialysis, iwedhi mondo luok rembi. Ten mana ni kosemi nyarok ng'at moro nono to nyaka imuony yath e ngimani mageng'o kik dendi hiny nyarogno no. Madeli beno chwe yo moro ma gimok mare ong'eyo kendo gorego. Ong'eyo. Koro mondo nyarogno mar ng'ato dage dendi nyaka en mana gimirito. Irite. Koro ngimani duto te imuonyo yath mondo nyarogno no obedi. Wow, ma en ok tich mayot kata matin. Ok oyot. Manyiso ni nyarogno nyaka riti e yore duto te manyalore. Daktari, ka watieko twak, adwani mondo mi koro iketnwa e yo machuok kaka wanyalo geng'o tuoche mag nyarogno. Koro ma wanyalo timo mayot ten gine ritore mondo kik wayud tuo pressure gi sukari. Kane wanyalo. Tuo sukari moko to nitie anyuola. To moko en ni ji dendgi dongo. Ichiema tichiemo. Winjo ka dhogi mit. Koro ng'eny ji man gi tuo sukari ok duto te to en kech no hinyo chiemo ma koro tinde dende ratil mar del ohingo kaka dende nyalo tiyo. Koro kinyalo timo mano to dibed maber. Kaito modho pi. Ji mang'eny ok ohero modho pi. To pi e yadh nyarogno. Kech mane gima luoke. Koro kinyalo modh pi maber to dibed maber. Daktari, wadhi kaka wadhi ni, neno ka wadhi maber mokalo. Kar ratil maduong' mar del ni. Ratil mang'eny mar del ni. Mul nago kendo maber. Nako ni tuo ma sukari, molo to mek joma dongo. En tuo mar ratil maduong'. Koro gima wawacho ga ni jotem ga ichieme yo moro marito wat. Marito. Kamano. Mondo kik ratil mamalo mar del nyalo kelo tuo mar sukari. Mano yo machiel ma wanyalo geng'o. Kaito to bende ka waseyudogi to wathiedhgi. Kik iwuondri ni onge kode. Kik ipar ni ka chamo gini to bro lal. Ka chamo ginger, ka chamo garlic, lemon. Ni obrola okobil. Kora we madho chachae chak mopota madho strungi lelo. Okobila. Okobila kose donjo. Bi othiedhi. Othiedhi maber magigo bed ni nitie wang'e. Ka gine wang'e to koro mondo iyud tuo nyarogno chando ok bed mayot. Kata chiemo bende koni nitie chiemo moko maber gi nyarogno. Koro kichamo kaka kuon gini to kik ichamo ma ming'iewe duka. Kanyalore titeme mirego. Iyude chiemo mirego, itie kata gi bel, kal, gik makamago. Mok ni saka sai dhia gino duma marachar. Mago kuom dendi tok gibe ahinya. Doktor Gemit. Asewinjo wachno mang'eny daktari ni oneno mabere sana. Omite dhogi to kelo chandruok maduong' mokalo ne dendi. Aya, koro waseng'iyo ratil mar del nyaka wang'e. Kaito kidieny mar ariyo ni wacho kacha ni pi nyaka modhi nikech pi ema konyo nyarogno. Ema luoko nyarogno. Moloto kati yu tuo moro ma ne hinyo nyaroki ti modho pi to nyaroki doke wang'e.
To kini we ni nyarokini ok idwa luoke to bro bedo gi shida. Ma in piro moge chai gi sup kende. Mana chandruok. Kamano. Koro waseyudo pi, waseyudo kacha kidienje mag chiemo monego beni chamo mondo mi okony nyarogno kaka kuon, korka alode, olembe, chiemo mag protein gi bende nawinjo kidwa mulo chien kocha matin. Machaka nyaroki koro richo. Koro waduoko gi piny. Maka ber tinyalo kata weyo. Ka koro nyaroki richo makori iluoke to jogo chamo gigo matin kabisa. Ntie jo puonjo gi mana kaka gichiem. Mondo gibed ni ok dhil no luok remb gi sakasa. To jiajia mangima to chama gigo ten mana ni dhi kor kichamo ringo tichamo matin. Koro nyama choma ma wahero ni tinde onego bed ni waduoke. Koro to kaito gik moko kaka iluongo gi groundnuts, njugu, kothe gi njuke. Yes, mago beyo. Galode. Kothe njuke galode. Daktari, iwacho kacha ni loko remo didek e juma kata diriyo e juma. Thoth ni nengo mar thieth ok yot ga kata watin. Ok yot. Seche ma ng'ato dhi mondo mi oluok nyaroke, nikech adwani mondo wane pek mar rito nyarogno maber, mondo mi kik wachope dialysis, kik wachope transplant, manyaka pod ka osemiyi nyarok ng'ato, to pod ibo muonyo yath daloni duto te mondo mi dendi kik negi kata dendi kik gore kode. Dialysis ni en ga pesa di? Session ka session? Dialysis to pesa ne ng'eny. Ndalo mane ji chule nen kata 30 session achiel. Tidwa adek e juma. To sani en mana ni sirikal odonje. NHIF. Koro ji nyalo dhi mondo timgi. Koro NHIF okoni ndalo 2 e week to gichulo. Koro kata ji nyalo medo matin to at least gichulo most of it. Koro emomiyo sani ji dhie iluoko nyarogno. Chon gini nok luoki. Bok higni mang'eny mokadho. Kata higni 12 mokadho Kenya ka ni mondo ji nodhi mana ji momewe mane nyalo dhi. Kech ka en 30,000 to nego beni dhi didek juma mano siling 1,100 juma ka juma. Ka juma. Ka ite dwe wan gi jumbe 4. Tene ni 1,400 juma ka juma. E dwe achiel tek. Gino tek. En mana ni sani sirikal odonjo kech ong'e ni Kenya ka wantie gi ji mang'eny man gi gine mar nyarogno maonge kaka gitim. To ng'iya ng'ato katho kamano to tek. Tek ahinya. Wach mogik miweyo wa godo. Koro an gima dawew godo. Nyarogno en gimirito e ngimani. Chiema kako negi chiem kinyalo rieriga irie fuondegi mago gik makonyo remo maluwo nyarogno. Kai onegidhi ga moloto kichopo higni 50 Kenya ka ng'ata achiel kuom ji 2 nigi pressure. Ng'ata achiel kuom ji 2 Kenya ka higni 50 gi malo. Amanyo ni chegni ji te nigi pressure. Nus ji ma over 50 nigi pressure. Te gi kia. To bende kati nyis gi ni nigi pressure to ni an ne aonge ga gi pressure. In gi pressure? Aonge. Kata pima yo ni en malo aonge ga go. Ok en tuo monego beni ng'ato koro luoro matek. Kiki luor. Yie mondo biyudi yath mondo mikony. Mondi bed maber. Kech magi gik ma wanyalo thiedho mayot kapok wadonje e gine mar ni kori mari luoko remo. Dialysis. Ritri. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi Dr. Josephine yudi kanye? An atiyo Kisumu Specialist Hospital. An ga kuro gine e juma. To namba migocho na en 0785 661 255. Ibo nono? 0785 661 255. Mano Dr. Josephine. Iwinje kendo iwinje maler. Gin gik manyalo geng'o. Gin gik mithiedho. Omiyo. Gima duong' moloyo to ni watemo mondo miwaritri. Pi mineni luoro ni modh pi. Dr. Josephine wacho ni pi ema konyo nyarogno. Pi ema miyo nyarogno nyalo bedo mangima mondo mi ogol ochafu kata chilo manyalo kelo ne chandruok. Oriti masani mate chendo ni Andruth Otieno nyaka kero odiochieng' machielo kabo kelo ni chendo mar penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu.